Kwa Siaya wadhi Kericho kama seneta ma Kericho Aaron Cheriot kod governor ma Kericho Dr. Eric Mutai okwedo yo ma duol mar Kenya Tea Development Agency KTDA tiyo gode pogo omenda ne jopur chai ma ugwe kod imbo mar Rift Valley. Jalogo okwedo wach KTDA mar ni chai ma wuok imbo mar Kenya nengone ni piny ka gijiwo mondo omiyo chiw chudo marom. Bende gimedo ni weche ma kamago nyalo go chuny jopur kendo duoko chien ochui ma pacho kae ma mise mare maduong' en pur moting'o pur mar chai. It will be too much to ask that we set in the budget some fund ya kusaidia wakulima wa chai, ile ambayo tulikuwa tumeahidi katika kampeni yetu ilikuwa inaitwa guaranteed minimum return. Yani kuhakikisha mkulima wa chai wakati bei imeenda chini asiumie kama vile ameumia wakati huu. I want to register our pain on behalf of the farmers. The economy of this county is fed by tea. When tea collapses, children won't go to school. When the tea industry in Kericho collapsed, the parents cannot even pay share. What happened in Bonazas was terrible, and we want to call upon reformation on the KTDA marketing agency.